Begewa gi eh, sud mano gi kanyo. Waket begegi gi kae mondo koro ka baba ne sudane kama apang bagi ka baba biro onge gima koro ni pod tek ni pod warito pod warito Dok chak warito, bora ni wadhi Nairobi, mano e sita. Nitie gimoro ma amanyo ni ka nyathina kaka sani nyako achiel kende koro adhi kodi Nairobi. Gini kichopo gini nanyiew ni zawadi ma nyasani. Kel lweti kel lweti nyathina. Ma kichopo mitan tigi ka oneni. Hey. Magi gik ma jo Ok ine Nairobi kaka rwako. e, magi gik ma jo Nairobi rwako. An sita en niya, Eh? kata wadhi modeko, to Nairobi wacho, Nairobi wachopo ma kisechopo Wachopo. nyathina ibedo nyako ma timbene beyo kosechiem design moro ma ni kisechiemo tiketo tiende e mesa ni koro in mane e ong'we yamo ong'we yamo nyathina lok kiti kwachopo ka josechiemo tikawo sande titere sink to donge idhi pako wuonu ding'e ni wuonu gi luoro kabisa lakini dong abe an nyako maber. a nyako ti nyako malong'o kendo maler ma Sani kata walking style ni, Eh? adhi loko. ikono Nyaka oselokore ging'e ni nadhi Eh, Nairobi. kaka iwuotho boma opogore kaka iwuotho dala To ka Nairobi winjo nok chamie alot. Ah, alot ok lil sup To ok nyon piny e buru. Opato Ok nopato, Eh? kuonde te ogo simiti. onge buru Onge to buru. lwang'ni be ni Nairobi Ah, nang'o? Jaduong' Ber ahinya. eh, In nade? antie ichiew nade? Achiewo maber. An be antie. Abe an kare. To wuotho teri teri kure? An be nabiro mana dala kae nadwa nabiro limo kawuono. Ibiro nenowa? Ago erokamano maduong'. To ibiro nenowa ting'en kawuono wawuok. Ah, to uwuok udhi kanye? Wadhi boma, wadhi boma Kameja. Udhi Kawuono. boma? Kawuono. Mano gima pok awinjo. Mano uparo karang'o dhi boma? Ing'en weche kiloso e dalani, ok iket ji mang'eny mawinjo wecheni. Ah, to koro boma ni kidhi udhi ute? Udhi nyaka gi aus? Aus be wadhi go. Mano to koro Wadhi dhi boma wate. matek na nade ni. Wadhi wate nikech ok wanyal dong' e boma To kende. apenji e. Ipenja. Udhi boma ni uduogo karang'o? Duok marwa ing'en ka boma kucha kidhiye, kichamo kata mkate mo mowirie blue band, to ok inyal wuok kuro mapiyo piyo. Iduoke e remo kidogo kendo seche Ing'e ni moko. chal ka gima ok awinji maber. Idhi boma ni udar? Ok wadar, Eh. wadhi mana limbe matin to bas wabo duogo. Oh, eh. Eh. Idwa buogo remba. Nikech kata mana jamni go, jamni mineno mani dala kanyo no, nitie ng'ama we e dala kanyo marito jamni. Koro kata ing'en tinde waya ji tiyo kod sime. Koro kata ka nitie gimoro marach, to obo gochona. Oh, to koro upango nade gi wach boma ni mahero udhi boma alafu Lwang'ni, ah, lwang'ni mag dala. lwang'ni mag dala ochayowa. dong Magi lwang'ni mag onge dala. Nairobi lwang'ni onge Nairobi eh eh ema ok adhi neno lwang'ni yawa lwang'ni onge Nairobi Ni kimadho chach moro, nito lwang'. Nito lwang' an agolo ni Sani kata tegemee agolo ni jitegemee sani kata kwadhi sanda kacha. Eh. Wawuotho mna kwa Eh, wan mna ni. Sani chano wuoth asti dhi mos ing'iyo gik michamo ok imuod nguru nguru iweyo niang' ok imuod e kor yo ponge ing'e ponge Ponge. ang'e mandas moro ponge. ma Mago be nasekwero. Koro Kata sani- nawinjo nitie wach dhi ok Nairobi. wadhi ok wacham gigo kendo sani An mago gik ma dak atigo. Kwanza Jo alot Nairobi moro- ok ti gi mago. alot moro nitie ma dau nohero ga luongo ni maunga maunga ing'e ni en ang'o kabich kik wach ni gino daktari nokwerowa kapok wawuok Nyathi jaseme. No. An an acham. giko ka wuon wuoyi ang'ina. ma nyasani mong'e manyo pesa sani ng'ano dhi omo gari wadhi Nairobi ok odwa kata ni mondo wawuoth gi tiendwa wuon wuoyi ma handsome home and away kendo kaka onyuolo nyako ma jaber an arit twara adwaro dhi Nairobi kendo sani Morin gi nie kor gweng' ka awe gi Madhe chien isungri ma e. Donge adhi To no pok Nairobi inyono mond kor gweng' te to pok aseweyo inyono Nairobi. nosetera chon kane waginene mane pod odhi nyisa piny pod otera bayo bayo lakini tinde obudha Koro gima wasebedo kwarito ni. Gima nakwayo kuomi, nadwa mondo iyuora matin. Gomenda moro matin. Nikech kidhi e boma, to nyaka ibed gi omenda moro miritri kodi e to ofuki. jaduong' ni dhi boma to ok ijipanga. Ah, adwa mana mede matin. Boma kinie boma kucha, to nyaka ibedie kod gimo min kodi e ofuki kae. Minyalo nyiewo kata kod nyanya, ing'en kucha be giuso gik moko e dho ndara. Inyalo nyono nyanya ma ng'ato. To ok iyud To pesa ber- donge michule. ber ka ng'ato timo gimoro kojipanga nikech an to ing'ama luor ahinya kendo anyalo gombo konyi ahinya jaduong' lakini sani to ofuko na rach. Apenji wuoda, ing'e ni sani aluongi ni in wuoda. Onego bed ni paro matut sana. To nikech in e ng'ama koro ageno mbele ka. Eh. Mano mora kabisa kawinjo kiwacho ni ang'a migeno lakini kuom sani jaduong' to awinjo ka an matek akia ka dakonyi. Nikech An, an aneni. be Eh, ayie kodi. an Aneni ga. donge ing'eya an ng'ama ka an go to Aneni ga. amiyi. Aneni ga kicheri koda us e tok dala ka. Akia gima owacho ga ta mos mos ang'e ni bo bedo mana wuoda. Ma e dala kae. Eh. To amor ga kaneni. To kata ne wawuok kamano, tago erokamano maduong'. An gima anyalo timo sani endi, miwacho ni onge gi min kodo matin minyalo konyago, kaka omenda. Sani to ofuko rach jaduong'. Ha? Kendo anyalo gombo konyi. Nikech in ageno kuomi. Ageno kuomi kabisa. Mano gima mora ahinya winjo kiwacho Ageno kamano. kuomi. Kendo aheri malich. Bi waywe ka matin, chieng'no kik gowa ahinya kapod warito baba. Bege moko keta keta piny kanyo, bi gi mano malo ka. Bi waywe kae matin, kwarito babau. Eh, chieng' be osegore, to ka en rito wach Nairobi nyathina. Baserito ndi. Tapenji, ni iketo gine charger mar baba cha? Eh, an aketo gimoro amora. To power bank ne be iketo? Gimoro amora. To kifungu mar jikon ikawo? Yaye te. Eh. Te. Nidicha usi japenda. Ya madhe akano te. Ifundo Maka tok maber. ipar. Eh. Ne mkacha. Wach Nairobi ni omako wiya. Ya to maka to gima miya wasiwasi en na wach babau ni ang'ano obudho. Obudho. Madhe wasiwasi be ing'eny go. Ah ah, Eh. nyako wuok ka Dak sani. wachopie Nairobi miwach ni kendi gombo dalani ni. Ah ah, eh. Gi thagruok mane gweng'ni. Eh, en apoth. Winjo na apoth. Nairobi onge. Eh. Nairobi kata alot onge. Nono osinjre na alot ok dunwa sup. Emana ringni. Eh? Emna michende. Gik mochielo we kanyo. Gik mochiel moa Ochiel achiel moya owe moa kanyo. moya man kuro yawa ka, ma kono e miwacho ga nati ni mor kich gi chak. Eh. Kanan. Wan wadhi Kanan. Wadhi Kanan. Wadhi Kanan, nyathi. Jodala dwa chandre. Jodala dwa chandre kae. Oma sani Morin. Morin sani wuotho e kor gweng'. Nairobi To pok Morin odhi. otar. Nairobi pok odhi. Morin donge ret gweng'. Otar. Koro eka odwa lando. Eh, yawa To machabo wang'ni bedo wang'ni talented. wamiye wach. Ok bi chalone. Ok bi chalone. Nyicha nyise nowere gi wech dalana. Ok Ineno owinji. kiduogo. Kiduogo idhi kawne lewni moko ariyo adek e omboto mondo ikelne. Ok anyal. Ok inyal? Ito kara nyocha nyocha wachuni ochopo mna kanye. Ka ne chunyi to ne Lakini- midwa dhi Nairobi ni gol weche manie chunyi te jo Nairobi ok kan weche. Ineno Morin nogoni. Morin kata kite rach kamano seche moko boberna. Ober. Otokwana siri. To be kata orach. Omiyaga siri anya gemone. Kata Anya orach. nyiewone. Inyiewo ne kisedhi Nairobi iluoko chunyi gi biwichie salad Eh, ma omane jo Nairobi mating'o ne chunygi lewni ler. seke. Jo Nairobi chunygi ler. Giluokore gi pi maler. Pi ler. Chunyi be sama iluokri gi pigno to Tiluoko luoko nyaka chunyi chunyi. milau milau. Ok Ai, ni jasiki- Nairobi. Jasiki kidwa tieko Eh. titimone maber. Kik itimne jasiki marach. To donge. Muma wacho ni lemo ne Eh, kichako kaso wuoyo. chieng' moro ka koro Nyasaye opedho ni mesa. Eh. Ging'iyo gichamo To ma koro itera nyaka e muma ni yawa. Nyathina to ok muma emisingi. Both kichako yalo na kae Muma mikende chwal emisingi chunya. nyathina. An chieng' moro kopo ni wuok e dalani ni we muma. Mara kodi orumo nyathina muma ema guro ji. Sa rach. Koro Sa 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 kata karach to Nairobi nyaka wachopie. sa rach Eh? watim niya. Eh. Samoro watuchop kata e gate wan emomanyo. Koro ok wawuog gi oko, warite gi oko. Walor dhoudi chuth ma kochopo ni i to en mana idho gari gi wuok. Ema ye Nairobi. Kik wake- Eh, Nairobi we are coming for Nairobi you. bawa. Nairobi we are coming for you. Wadhi warite. Eh Nairobi. Warite gi oko kacha. Nairobi gi dwale kata yawa cha. yawa. Eh Nairobi. Warite kobiro to yudo ka kata dhoot wasego kiful gimoro amora wasetimo ma en kende ma iting'o ne pi modho. Sungre ga bwakia Nairobi. Bi wadhi madhe. Iting'o ne pi. Gima gima pi ni Nairobi yawa. Ah, ah, eh, achuora no tayari kata koro iwacho no e gik miwacho. Eh, yawa. Tang'o matek. Be wuoru ni ojoga. Ng'ani nyaka wuog e odni e. Kar odhiga kanye mok oduogi sani ne sa adi? Donge owuok ka sa ariyo. Sa oseromo mana sa auchiel. To ok iduok pressure piny. Samoro Pressure manade to sa rach. Koro ma darie dhoot gi bege nyaka nawuog e ot kaendi. Ma ing'e ni waonge ndege mwadwa dhi go Nairobi. Nyaka baba omany amanya gari. To kwani gari no imanye seche adi? To gari ok en marwa. Aus. Ineno gik ma wuoru bagni godo gi. Chalru. Gigi to chalre Koro chalre. wachalre nade? Ok in ema kori kata duka to ok iduoga piyo. Ubagni ga abaga kamaendi. Ng'ere. To koro mafadhe onge kata Kido gari. moko onge dalawa. Kineno Dong ka- samoro odhi manyo anto mano To sani sa adi? mano kik chandwa. Ah, ah, nyaka Duok chanda mrima sa piny, adi? Duok mrimbi piny. Kata joma naseriembo negi diek kochako yuda e kor gweng' gida wacho ni Bora nawuondora. nwadhi Nairobi kawuono. Ah, ah, ok ane ka dhina Ok- maber. ok An ok okadho an- ni en sa adi. Sa rach, ok kata ni ok sa rach already. Sa rach kabisa. An aneno ka aonge kwe Anto sa koro. ok rach na bora ni mudho pok olil. Ok nyal bedo ni marach. Ok ng'e ni be ilo chunya da gik minyisa Bora nale. nwadhi Nairobi yawa madhi. Be Nairobi no we wachope kodi gi wuoyi moro mawinjo ni leng'ori go e kor gweng' ka incho rom kodi kileng'ori owuon ni nyaroya cha. Ayude kileng'ori kamano Nairobi. Abo maduoki dala kae. Kwani Ok- madhe nyo in gi weche moko. Ok ni weche moko adwa ni bedo nyathi moriere tir ma ka wuonu nobiro ero pod warite mbodigna. Koro Ayude ni leng'ori Nairobi design mileng'ori e kor gweng' kae. Koro wach fadhe omiyo inyisa gigi te nyiso ni magi gik ma nyocha Weche go iketo nonego kae. wawuoye e seche mong'ada koro ber ero wayudore Aya kae. sawa abo wuok kwachopo Nairobi sani. Okel. Eh, Ma in. Maureen. Eh. Ndalo mang'eny. Tidhi kanye gokinyi miwuotho ma idwa kata gori pinyni. In tidhi kanye be mipenja ni? Adhi mana malo koni adhi manyo gigena moko. Mano ber, an be nadhi limo Abibo nade ng'iyo. Yawa nyithindo ma Gen Z gi. Eh. Eh, ichiewo tiparo mana bebo. Inero iwacho wach chiewo, ok anindo Ah, ah. kapare. Ah, ah. To apenjie jaseme ni ang'o matime? Ang'o mosetimo jaseme kendo? To donge ero aromo gi jasemo ka adhi neno nyathine to ero jaseme kwaya pesa ni ne gipango dhi Nairobi to oonge pesa. Idwa bugo dho chunya nikech jaseme na aneno nyoro. Eh. Ineno ba moro ma tok gine cha. Ka jaduong' moro ma bende opuro mang'eny ni. Nitiere ba moro mantiere kar kanyo no. Ato jaseme donge ne ng'iewo ne ji kong'o kar To kare- kanyo nyoro. Jaseme Ing'e ni ng'iewo ne- kuong irido dho chunya kipenja ni jaseme wuoro to jaseme maneno nyoro cha. To An osekub mondo- lus. Nairobi ni ji ti dhi adhiya moko jipanga. Jaseme ere kaka dhi chamo pesa e ba alafu koro biro kwaya an pesa. An agodho ne Jaseme kanye? dhi Nairobi. An mana an awuoyi matin ni. Odhi iwacho ni odhi Nairobi. Jaseme dhi Nairobi. Kae to kwayi pesa. Okwaya pesa. Ah, ah, mano wato opimo mana wiyi. Jaseme naneno nyoro. Manyako kona ni donji donji. Ting'e ni an gik makech gi. Ok atigo. Aus. Nong'iewo makech gi ne ji ng'ata ng'ata nyaka jok mane kalo. Ok aparo ni ketho nying father in law ni. Aus. Mano father in law ni to be. Maureen, Kik iketh nying ng'atno. Wa focus gi Ne adwa ni mondo be ne bi iloro dhood jikon. No aloro dhood jikon. Kifungu iketo kanyo kada gik ma bagni dichuo wuonu bagni timbi bagni. Ya madhe to eh yawa. Eh. Koro ne Ka sa. ng'atingo duonda malo tiwacho ni timbe na chal gi timbe fadhe. Beda beda mos, Nairobi wadhiye, bora ni wadhi Nairobi. Sa ema rach, sa ema rach, sa rach, sa maya wang'a. Sarach to Nairobi ok ring, bora ne en kawuono. Gari dhi wewa, gari dhi wewa us. In bing'e gi gari in isedhi Gache Nairobi. ng'eny ndara Isedhi kae. Nairobi midi winji wacho wach Nairobi no. Nairobi to Ing'e gadhi kata ga sama ile. gari wuoke. Nairobi asedhi e didek ile. Ok ine? Madhi nyaka gi gari mane mariembo. Nairobi asedhiye. Dhano be nyanyuol to nyuol anyuola gimoro no. Koro ijara nikech babwa. To be ing'eyo ni ng'ato kadhi safar, ok onego bed nati no, nosin. Madhe yawa. Ah. Ne, ka koro sani en sa adi adieri, nyaka babani wuog e ot ka endi aus. Nyaka owuogi, nyaka owuog adieri, en ema odhi loso garino. Babwa onge gari ya madhe. To nyaka nwachak we save, keto nyaka pressure nwachak save pesa. Donge nwawinjore ma kata nyoro nowuoyo koda ber nosewuo gi jagari. Ang'o motimore? An akia gik matimo ng'ani. We akaw simu nyaka chak gochone to ok omaki. Babwa be mane. Ok anyal rito fuwo aina gi eki magi sa adi kata simu ok omaki. Wadhi safar. Ka koro Bed nonego mos. owuog sa achiel, sani e sa romo sa auchiel, en Nairobi mane? Ok anyal, ne rit dhoot kanyo adhi manyo wuonu no endo. Maureen, macha jaduong'na. Ere kaka daket nying naket nying jaduong'na? Ok apar ka pesa jaseme ne nya rumo aruma kamano. Nitie something is not adding up. Pesa jaseme ne ok nya rumo kamano. To donge riwacho ni nene ba. Ba gitiyo gang'o? Donge pesa. Tapenji. Ba kokong'o kacha. Tieko pesa jaseme. Tieko gin gi joma tieko pesa. Ah, ah. Kata ka ineno kata jok ma ong'iepo negi ka te. Ok apar ka ne pod nya tieko pesa ne no endo. Aparo ni kokwayi pesa. Ma to koro mana pacha. Maureen, Aparo ni kokwayi pesa. Maureen. Aluongi didi. An ema ang'isi. Ibo paro. To samoro jaduong' apimo wiyi. Odwa ng'eyo ni komiyi nyare to be ibiro rito nyare ni maber. To nyare no iuso siling 6,000 mane jaduong' kwaya ka yawa. Ah ah, ineno nyako kokend, ok ous. Ok iuso, mimiyo jaduong' no, imiye migone godo erokamano. But ok ayie gi wachno. Aparo ni jaduong' apimo wiyi pesa jaseme ok nya rumo. Jaseme kaka inene ga cha. Ma kata sama iwinji wachono, to an awuon ema apango ni ineno kuma adhiye ni. Ka taduogo kwayogi, nitie pesa moro ma adwa ni gihola. Kata ichak inyisa to kwayi pesa, ya idwa na fent gokinyi. Mani gori noma. Ah, ne wachni no. An ema ang'isi. An wachni no, nyaka ne jasembo gi wengena ariyo matindo tindo gi. Ibo wacho na. Ah, ah. Neno gima ang'isi ni, ibo wacho na. Wan kara we adhi achop awinje koro. Gima Chopi. Abibo wacho. Ine abeboni. Akia ka be ging'eyo wachni lakini. Wachni no nyaka kuong ane dichuogno gi wang'a. Wamakre. Aya. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze kuexperience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine, and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points, and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. Few travel, moments that matter, memories that last. Siku njema huonekana asubuhi. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Gimoro amora matimre e odni sani In ema ikelogi to in iwuon ema ibiro tiekogi ka. Koro bed ane ka mondo ine kaka weche biro rumo. Kaluwore gi richo mar Rajiv otimo, aneno ka mari ni rach ahinya mohingo mare Gurinda. Nikech ing'e ni en tich mar ng'ama miyo puonjo nyithinde monyuolo timbe mabeyo, nono nyithindego biro lokre, bang'e gibed joma richo. To en gima ber ni ji te oseng'eyo adier sani. Ji te oseng'eyo wat mantie e kinda gi Niti. Omiyo koro abiro bedo kode. Owadwa, adwa ni iwachna gimoro achiel. Bende pari osegachwanyi kae? Nitie odiechieng' ma en pok omiyi mor. In wachna. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17 kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Jatend DCP Rigathi Gachagua oseyo tulo ma omuoch Kariobangi North e kinde limbe mare ka otielo ni DCP ema dhi twaro e siasa ma Nairobi. We recognize the urgency to stem new HIV infections, particularly among the adolescents and young people. Nonro yango ni Nairobi ema otelo kuom kwan ma omedore mag ji magamo ayaki ka counties ma Kaluo bende pod nigi kwan mamalo. Ne wabwok ahinya kwanwang'o ni koro Lejo Maria inyalo muki. Jokanisa Lejo Maria ywak ewi chenro ma sirikal nigo mar muko udi ma Kongeni Nairobi kendo ma dhi hinyo kanisagi. Masadi. Sani sadi. Ochuonyo. In jaoda mahero. Gima anyalo nyisi onge. Asewuotho to ok ayudo pesa. Pesa manade mimanyo kendo? Pesa dong wasebedo kwa save pesa monego wadhi godo wuoth. Wuon aus. Dong wasebedo kwa kano pesa. Sani nyisa ni pesa kido kido pesa marang'o? Kata mana lowo nanyiewo sembe kendo nyaro chuonyo kama aken adog Ugenya. Ato weche lowo kendo apenji ne wuon aus an gik mibaro wiye mok donjna piny kata nyuka mama dho oserumo e iya. Kik we bari. We an onge gima dang' inyisa mawinji. Pesa ni kanye? Pesa mane minyisa ni dhi manyo sani? Kwani eka imanye? Kine warwakre mwafunde kama dong pesa ne nitiere. Ayie kodi. Pesa mana wakano ni kanye? Pesa mane wakano nitie, lakini adhi manyo moko monyalo konyore kod ok wadhi Nairobi. Moko ida nyiewo gari sani. Wachopo Nairobi nyaka ibed gi pesa. Na masadi. Watimo nang'o? Ne miya wiyi wuoyi, miya wiyi watimo nang'o? Kara wach ni wadhi lose dala. Wadhi loso ang'o? Wadhi lose dala. Pesa eminyisa ni wadhi lose dala. Ineno naserwakora koso podi? Aseneno. Donge aserwakra? Tim niya. Adwa pesa madhi kanye? Nairobi. Odi. Odi huku. Donjwa. Kare in mantie nyathini wengeni to be tek seche moko. Aus. Ata ang'o motimi jaber? Mikuoto akuota e kom kani. Ineno na mamwa oko kucha. Apenji gimotimi momiyo ikuoto e kom kaka mandas nyathini. Ada we okuot ka mandas to mamwa dhawna. Odhaw nini timo ang'o? Wach Nairobi. To Nairobi mamwa koparapara ni waya wanyowacho noseyang'o ne gweno Otedo ne chapat fuke moko. Mamwa koro dhawna nati nane mamiyo sijui fadhe odhi oko kucho to oriyo kono. Aus. Koro mano miyo gimikuot ne mamau mikuot godo malich e kom kar ka nyathini. Ang'o momiyo owacho nati ni timbe na chal gi timbe babawa nati ni koora ok aduoga. Kwani madhewa ni okawa nade? To chapat gini go gi gweno dong iketoga kata e fridge kwa Nairobi. Apenji. To timbeni ka chal gi babau to rachni. Donge nyathi nyaka kaw tim janyuolne? Koro mano emomiyo ikuot. Koso nitie wach moro kendo mapok iwachona? Dongo be okuotga. Wadwa dhi Nairobi to mamwa kethonwa mood. Wadwa dhi Nairobi tiwachoga ni kudhi safar onge dhaw. Mama osekethona mood. Mama osekethona mood ma kata gweno no kawayo miyo ok ane kadhi chamo maber. Nairobi udhi dhi adhi aus. Iwinja? Nairobi to Iwinja jaseme? Awinjiga. Ok adong' e dugwe. Asedoyo, Awinji. asenyiso mon te nadhiga. Ni dhi Sani Nairobi. kendo ichakona ni ok ne. Wuogi mondo Amanyo ni wane pesa. kaka wadhi. Amanyo ni Onge wach manyo na pesa. Bas, koro Wawuok watim ka kama. dhogi kama idhi uso dher mamau cha. Ius mondo Watim ine kaka kama. wadhi. Watim kama. Wadhi dala mondo walos wachno. Wadhi dala Yawa, mondo mon be walos yudo wachno. chwanda kia ni magi to nago Eh? namba mane yawa. Ei, ya magi namba. Samus pesa na ne yiero akia ne yiero kang'ogi. To Wuog in na. wadhi dala. Wadhi. Ayie, aseyie, aseyie. Iyie nang'o? Wuog wadhi dhi miya Ayie pesa nodhi- mwadhi go wadhi Nairobi. dala, Ang'e wadhi gima loso nayiego wachno kanye. nyaka watiek. Nairobi to wadhi kawuono. Mok olewo. Mok olewo, pesa nyaka yudre kawuono. An kawuono adhi Kawuono Nairobi. ni Lewni gi nyaka ok pesa alony. yudre. Lewni gi ema adhi go Nairobi. Yie Pare ni mang'isi ne ga kaka niya, itimo. pesa no nyaka wayud kawuono bwadhi Nairobi. Godhiambo ma kawuono. Waidho gari wadhi Nairobi. Kata ka dher mama ma ginene monyiedho cha midhi uso. Iusi nikech an to ok ane. To An koro adwa gima dhi watim, Nairobi. Ng'wona. Lakini pesa nyaka yudre kawuono. Pesa yudre to An pesa gi mane yore- wakano ni An kanye. gi yore mang'eny mwanyalo yudogo pesa. Sani en saa abiriyo. Wanyalo yudo pesa kapok oromo sa odhiambo. Ne kaka ichalo. Wuoth wadhi dala isedang'ni e kor Wadhi piny dala, ka mwana. walos wachno. Dala ma idhi Wadhi- wero. wadhi dala, Gima timre wadhi- ni wadhi- ane. wadhi. Wadhi mondo idhi miya pesa Oh, midhi go Chwalo, Nairobi. An wadhi ok adwa dala. mila mina Walo- itimo go eko. Ne- Wuoth ne- kendi ne- idhi sikia ni Roma kor gweng' ni manyi manya ang'o? Wadhi dhi miya pesa. Wek kuot gi mamau. Mamau samoro nitie mana gima frustrate emomiyo wuoyo kodi Nati ni kama. madhewa nati dak orit to fadhewa odhi manyo mana gari wan waonge gi gari ma wanyalo dhigo to madhewa ni dak understand kata fadhewa gima litna owacho nati ni timbe na chal gi timbe babawa to babawa dong' ing'e ni madhoga nyaka kong'o. Donge kowacho ni timbeni chal gi timbe babau to ok omin ni maricho to bende maricho nyathi- emowacho to bed nati ni timbena beyo nonyuoma gi misungu to wacho ni nyaracha ber okawo timbene emomiyo rachar onene koro nikech baba ole owacho nati ni timbena chal gi tim msungu to jok monyuom gi mzungu ema timbegi beyo ng'ama owacho ni kamano Aus. Mamwa kia rito Aus. Okia Aus kuong ibuonja ane matin yawa. Ing'e ni nyako ma jaber ma ka koro ikuot ka mandas kama e kom to kendo koro ok bed kata maber. Buonja buonja Nairobi udhiye. Ka koro baba osewuok dhi manyo gari, babu ucho osewuok dhi manyo to dong' gari. babwa Udhi to dhi Nairobi. manyo gari be iparona wachno emomiyo koro anyalo kata buonjo dong' babwa odhi manyo gari obadho mamwa ka dak orit yani gino mora Nairobi we are coming for you. Onego kama nikech nyako ma jaber ma ka koro ikunjo sura. To suchi dhi kunjore We parona kaka asin gi mamwa. We parona ma bed ni sin go. Sani aparo ni Nairobi wane kusema kuno. Ma sani kata dholuo ma Kiswahili manyocha kiagani. Asechako Google kasomo mos mos. Ma sani sengi nigo. Ang'eyo sani. An koro Nitie mang'eyo. aluori. An ing'e nyaka Kiswahili. Kadhi kono abumanyo ni ng'ato. No yuka gwego ok adwa. Koro inajira ti nyaka obedi wariti nyaka nwachak riti surely. Ka koro bege wan wasepango gimoro amora watimo ni dwadhi riti tionge. Winja maber. An wechego ok donjna. Nyathi cha dhi winjo nang'o ka sani nyaka sechegi wada nyise ni ne onge pesa ma idhigo Nairobi. To kata wedewa mane nitiere Nairobi mano osebedo ka ritowa. Nyaka njiro nyisa ni noseyang'o gweno maduong' malicho rito godo gi chapat bende gisetedo. In koro gigo gidhi timogo nang'o? Aseyie ni wadhi Nairobi. Nairobi nyaka wadhi. To koro gik moselosigo te jogo dhi ti winjo nang'o? Ka koro giritowa ok wadhi. Nyathi moserwakore mosenyiso osiepene oriti be ok dhi. Ing'e gima timre Nairobi en gimoro achiel, en adi gik moko ka giloso To nitie gimiluongo ni fridge kocha. Giketo e Antie fridge ji wacho ga e kor gweng' ni gig fridge rach. Ji wacho ga ni rach. An be ok adwa gigo rach. Ok adwa. An adwa mana gima olosi sano sano ma mano ritwa godo. Noritwa. Eh, noritwa go koro ine sani sadi bege nasepango an kata diek nanyisi naseriembo mwalo kucho. Adhi timo nang'o ka ginena e kor gweng' ka kendo. Gima nya ng'isi maber. Gima nya ng'isi maber. Eh. Nyaka wadhi. Anto weche go to lit ne chunya an E yawa. dala ka be ojoga. In dala ok Chama dijogie tipa kaka e dala ojoga. ka. An ema puro romo kora mana dak mana To an to- gone an aol. Chama atipa ma e dala ka ni be ber. An ok ane ka weche go mora jaseme jaseme kawuono to idonjo e chunya pare. An weche go ok berna. Ne kidieny mar ariyo, sa 4 otieno. Kik idhi mabor.